Omera bro. Anyaka na goli dala mana chiega ni ng'eny ga gi wa chama. Chama biro ga kama ng'eny. Omera ng'eni dago luomi dendi pong dog chien ban. Bwana jo chama chiemo chama chiemo. Bwana ando kendo jo chama gi bwana dhako bwana oket bende chama bwana. No sechiela nguro ke gweno. Mano mo se be wang. Kodi ne ma sufuria moero ga tedo ga kuon. Ma emo dhi tedo. Ma emo tedo ga. Jogo biro kawuono. Jogo dongo gudhi ambo san kata ngeno chiegni biro mondo tedo kuon. Mano kawuono watime nango. Gimwatim. Nikech bwana ok jo chamo tang bi tedo ne gima gicham te. Ai tonga mayote miyo mwa. Koro gimetim. Sufuria ni waumo. Waumo apande. Koro ko penyo wane sufuria kuon. Wanyise ni wako. Omera ka pa winjo ni tingo dogi na umo sufuria na pando sufuria. Mano keta kech madating doga pando. No katingo. Tulka. Wanikao jawada. Asit. Wantie. Oi, chuori goto ne makati. Ni kurio wada. Tio lero nyoloro mabiro kai donge na sete ringo cha ngeno ni okuchame. Wano kwa belo ni gijo chambi gi. Joge makonya to kadi ne onge jochemo kata gwenda pidhe dala kanya. Mano dali chambi gi chiemo to ya seme. Pidhe gwen. Da pidhe gwen. Koro dani mondo arud ne gikuon da pielo dhiang. Maka gidonjo ni to kuon is ready. Adi ngeni kade ga chama od ng'ato. Adonjo to na yudo ka kuon is ready. Koro dada kuon chiemo ga koja kare gi. Ero kaka yuri ni kini kedo gi kejo. Jo chame miloso dendi. Dendo gore gi wada. Uno ka keche od kasheme. Ai, alos ne gi wada. Alos ne gi un go uru mbaka. Losi wada, semeji ni to loso ne ga ji. Modwa losi kuon. Keto wane kae ni nodwa loso. Ndani loso ni. Ngoma dwa loso. Tapenjo semeji. Sufkuon bunena, babe. Sufkuon bunena okay. Kono mago to penjo mage mi penjo joma chuo. Koso en ma. Koso ma ok mar kuon. Mano sufkuon ya, wa ok sufkuon na sufkuon sufuria tatu. Nika kae ndi tachiel alot gi ri. Kosi neno sufuria ya. Wan joma shuo tangu. Penjo matatu anji kona sebudho donje. Kata nato kadonje go wada. To kura de timo nade gi joge ya. Nitie penjo moko makata gipenjo ng'ama dichuo. Ude mane uka jiari. Koro ka wane ma wan gado. Dijadimi saido kwa tedo ga. Donge ude mane uka jiari. Dijadimi saido kwa tedo. Kata nyote kutielo gutong gwenda ka dijadimi. Dongo kwano chielo di chielo won kuon wangetedo. Ya uwache. Koro mai ada yudo sufuria kae. Dikwa ka wete. Dikwa go sipi majirete. Sufuria ya muta malich kama jono. Ada na tedo kuon to ngado ne jogo. Sani ngato yuago Prado mar milion abi. Mata ngomo muka. Ato dhigo. Ang'omi umo ka ni ngeni wuor gata ng'ane. Ang'omi umo kae. Apenji, sufuria mi umo kae ya watu mawuoro machalo nade. Okidana tedo kuon ne jochama. Wadwa kari ume. Ya to sufuria umo kuon kae ndine kechango yawa. Okidana tedo ne jochama kuon. Ya we wuor monengi kulri chamo lumbi yawa. Matek nango yawa. Makoro dhogi omoko ni dakori wuoe. Ang'eni mano pachi. Nyaka ni bika ino go wadu ni endi. Mano pachi. En paro ma en timruok nade. Ka jochama go teme mamiya pesa kada mwachamo yetu kae. Sani to koro lingo kudwa na tedo negi kuon. Kori dwa tedo negi kuon to chamo kuon muting mito ani chielo ni wakati. Ino gibet kae ndi dongi bete dhogi kae. Dine oken jochama go endo ka dini manatero turu ngama noko. Ini dok mana tero tu. Dok matine ni nakonyi kata nyiew. Dok matine mama we yaw dande nyiedho madho cha ngama nokonyi. Ngama nokonyi. Weleo na uchus, Mama ingeni dok ene mapidho jodala. Eka kipuro nu gidok marudi manatero ariyo. Kajongo takoni ni bira dada. Apando Sufuria. Ane matingo ngima jodala ukate wacho ni musa no wetego. Ngima jodala wakai. Ngima jodala u. Ma sire dok dene le. Konyo goli. Iwinjo semeji dini ngeni kwe kake dako semeji tangu wago dini ngeni kwe ber budho dino kupando sufuria ni dino kolor sufuria kae wonde ya kipuonji ngado ka ngato golo 150 no se loke tindo ken ber budho iwinjo
Wajwani duanga ne nyaka joma golo chama siling 70 ngado ne gikuon maduong. Kuon ngado ne pesa maromre wuodwa. Golo pesa maromre kendo chung kae nikech jogo biro. Amin. Dhiuru. Sufuria gi abiro riwo tere wande. Yawa en wuoro mane yawa rumo kita. Ineno sufuria gi. Rumo kita. Ineno. Wabiro po kaka moto wabiro po waken biro kato katen singa kaka mite. Rumo kita makati chama dhiang gitunge. Rumo kichata. Yawa. Eto chuny ler kata janwa ni keto. Chuny ler an sama dia od jogo donge gitedonwa ga chiemo. Dhi many gimoro imbi keli e ot ka. An jo chamba ero biro. Nyithindo go ni download. Nyar wuodwa kiki mi leo na uchus kaki nani dwa lewe no. Wadangi yuda mana sani.